Jogo mabende ochung' laro kombe mopogore opogore e kaunti ma Kisumu koro to ikwayo mondo oket kwe e kind johera magi e sechegi eki mabende koro Welo kana nominations mag ODM okayo machiegni. Maendi en kwayo mabende ogol kod jalup County Commissioner ma Kisumu Migosi Hussein Alaso e kinde mabende ne giromo kod jochung' mag kombe mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Migosi Alaso bende okwayo johera mag jochung'go eko mondo kik biti kodgi e nyayo tulo kanyakla kod siayo maundu e kinde gi eki e kuonde pluto ombulu kata polling stations e kinde mag Welo. Wach mabende osir kanyakla kod CPD ma Kisumu Migosi Anthony Maina ka olero ni gi sechegi eki giseketo arita makare mar neno ni nominations mag ODM michan tim tich ariyo joma manyien obi otimore e yor nero mar kwe.